au chiwo. Jatend piny William Ruto odhi nyime gi siro chik omenda ma higa 2023 kowacho ni chik no biro chiwo udi ne jokenya mathoth kendo nyuono ne rowere thuolo mag tije. Ruto manolimo kaunti ma Vihiga kod Kisii mana seche machuok tok ng'anyo omedo kwedo azimio mowacho ni rocho uchumi mapacho ka. Okinda lerono mathoth. Yamo mar siasa kawuono nogo tach e kaunti ma Vihiga kod Kisii kama jatend piny William Ruto kod Lange nochopo gi okapu mar mich na jodak makono. Ruto limo Kisii tok ng'anyo mar ndalo adek mag azimio kama kaunti ma Kisii ne onenre kotedo ng'anyo maduong' mopogore kod kinde ng'anyo mamoko. Jatend piny nokwedo kweth mar azimio kuom bago ng'anyo mowacho ni pok okelo lokruok ne jopiny kendo sema na rocho uchumi mapacho ka. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Mbale, hata ukiweka sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka? Sio ni upuzi? Sio ni ujinga? We must never engage in activities that destroy property, that destroy life, that destroy business in Kenya, because if we sabotage our economy, we have no other country to call home. Kata obedo ni riwruoge makedo ne ratich oganda kod jodolo medo kwae mondo wit oko chik mar omenda, Ruto nyono kar tiende ka osiro chik mar omenda mapodo kwame doho. Tumeweka pesa ya mambo ya housing kwa sababu tunataka kutumia housing kutengeneza ajira milioni 1 Kenya. Vijana wa hapa South Mugirango, mimi nataka msikize vizuri. Hapa Kisii, kwanza nyinyi watu wa Kisii ndio mnahitaji housing kuliko sehemu nyingine yote ya Kenya kwa sababu ardhi yenu imeanza kuondoka. Limbe Ruto nenore ka enokang mar lombo ganda jo Kisii mondo konye siro kombe e yiero mabiro. Ruto medo tielo singo mar dongruok ne kaunti ma Kisii. Motelo ne limbe ma Kisii, jatend piny William Ruto noyango cheno mar pogo pi na jodak ma Vihiga. Okinda, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochako luongo ng'anyo